Clarice, police eroga wacho ni ne ok giyudo notification. Wachno tidhi los nang'o? Polise wachoga pile ni ne ok giyudo, onge ng'ama nong'isogi ni kuma ji dhi e ng'anyo. Inyalo nuo mano kendo matin? Polise eroga wacho ni ne ok giyudo notification mar ng'anyo. Ka ji dhi e ng'anyo to giwacho ni ne ok waneno, onge ng'ama nokelonwa report ni mae kama gidhi e ng'anyo. Mano tidhi thiedh nang'o? Aparo ni ipenjo ni police samoro wacho ni ok giyudo notification, onge ng'ama ong'isogi kuma ji dhi e ng'anyo. Ni ok omigi notification. Notification nyalo bedo barua. Notification nyalo bedo ng'ato dhi mana ka police to wacho ni kiny adwa bedo gi demonstration. Inyalo ndiko, inyalo oro SMS, inyalo kata oro email. To gima police, wadwa ni police, wati kod police maber mondo ging'e ni ka ng'ato oro kata barua kata odhi kuno, ok ni police ema koro dhi wacho ni nyaka yud authorization. Mano e gima duong' ma nyaka chik ma wadwa keto ni obed godo. Wach notification ni osekelo wach mang'eny. Nikech sana polisi ibo yudo ka wacho ni wan nokomiwa notification. Wan nokomiwa information ni demonstration dhi bedo. To chik manyien mwadwa keto ni bro wacho kendo niya, lack of notification ok wach ni police nyaka tam demonstration. Nikech samoro demonstration happens simultaneously from nowhere. Inyalo yudo ni jakuo moro okwalo gimoro ka to jopiny omake to dakika matin nitiere demonstration. Koro gima wadwa ni chik manyien owachi ni samoro demonstrations matimore from nowhere gi police kik tamre nikech ng'ato nokomiye notification. As long as demonstration no ok en violent, ok keth gige jopiny, ok in jopiny, police onego yie ni tijgi and to provide security and to allow demonstration mondo jopiny owach gima chandogi. Koro notification ni e wach maduong' sana e chik manyien. To en gima nyaka wati gi police maber mondo ging'e ni tijgi ok en tamo ji bedo gi demonstration.